adwani react to penjo ariyogo eka bang'e wang'ina kaka wanyalo tumo wachni kendo. Ng'anyo to pok obedo mamuol e Kenya ka. Kaka wan jo Kenya pok wang'anyo mamuol. To chik mar ng'anyo to dwani ng'anyo bed mamuol. To ng'anyo ok bed ga mamuol. Samoro ahinya nikech iyudo ka samoro bende kanyo no kata ji dwa time mamuol. Tiyudo ka jomoko ma bende motimo ang'o, joma richo be donjo e iye. Sama joma richo donjo e iye no lweny nyaka wuogi. Nikech polis bo chako goji, sama polis ogoji no jopiny be chako goji. Nikech sama ji ng'anyo jo ok ding'e ni ng'ama ber ere to ng'ama rach ere. To iyudo ka samoro kata jokwoye be kawo advantage. Sama ji ng'anyo no to gine jok motimo ang'o, muko duke ji timo ang'o no, you know. Yeah, koro miyo ng'anyo to kinya wacho ni nya bedo mamuol. Okikore. But kadwa duoko penjo moro mokwongo ja. Ing'eyo ni goyo kura ok onego bed ni iluongo ji no go kura. Ja Kenya moro amora mosekawo kitambulisho mokawo kura. Ong'eyo ni kura no kokawe to nyaka otim ang'o? Nyaka ogoye. Wach mar ni jo Kenya dwaro ni mondo luongi mondo gigo kura ni. Ok en gima ber gi Victor. En ting mar ja Kenya. Kidhi e pinje maoko, iyudo ka dhano gik mitime Kenya ka gionge. Ng'ato ng'eyo ni kura adhi go chiema. Kata ka ji campaign mane platforms mag electronic platforms gi to dhano uso seria gi timeke decision mari kaka person kata e odi ga tigo kura no ero. To marwa midwaro mani ni nyaka nyisi ni go kura ni en gine mane. To loch tidwaro